petition mokel ka kero chelo nyinga kacha kaka adhi abed minister kata mar tourism. Onego beni ng'iyo nyinga ni to Wycliffe ni ben gi teko to ben gi lony ka. To kata lony e tourism, kisebedo ng'at moro manigi management skill manyiso ni nyalo telo kamoro, tinyalo tiyo gi ji achiel mondo mi timni nade. Mondo mi ng'ato ka ng'ato onego beni timo gimonego tim, kato kelo ge dongruok e piny. Now, achiedh nade nitiere Kenya ka ni siasa ni kamoro amora. Manyalo bedo ni siasa ne nitiere e kinde mag dayo dho jogo mabende no wal kaka jotend migepe. Siasa nitiere jo siasa moyier ka gin jedi. Githoth. Koro yudo ni ok inyal wacho ni wan we wapuodh gi puodho wang'iyane integrity mag nikech king'iyogi Aisha Juma nigi wach mantiere kume mar court. Muthika Linturu nigi wach. Aden Duale no wach dalo moko ni kisungu lungu no sympathize gi terrorist. Moses Kura wach ne nitie. Ababu na Mobo. Koro yudo ka jogi nitiere gi to achiel ariyo adek monego beni ng'iyo. To kik wil sama ne poko puodh jogi be court ne wachi bokoro timore ka koro prosecutor kata kidhi e court yudo jok mana nigi case machalo Muthika Linturu iwinjo ka koro court wacho ni gigi koro sirkal oro prosecutor gigi mondo koro gol. Mangiso ni igologi kosatim gi nade kosateri nyingi gi e parliament. Koro aneno ni waketo siasa e gik moko ma Kenya ka nigi siasa mang'eny kata kuma siasa konego bede. To siasa eme ji chamo Kenya ka emido ka ker ing'en en ja siasa. Koro sama ker no kawo nying jomo en go gi teko ni nyalo tiyo. To kwa ng'iyo gitu wang'e inyalo predict ng'ani dhi tiyo kama ng'ani dhi tiyo nikech inyalo isomo history gi. Koro jok mana